kaka iwinjo chenro dhi maendi en twake weche manyien kaka osepimni kendo en gino endo mawatimo kinde ka kinde chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Bende sama wakelo weche gi wakelo weche gi kwa bende sani koro mulo fuondo piny to mulo jogi kuma bende nitiere piny kaendi kod fuond piny bende e kanyakla achiel. Antie kaendi gi wendo ma bende abo mi thuolo mar mondo mi ung'e ni to en ng'ano ma mondo mi koro wach weche go mag siasa ma pacho kaendi kuom sani to molo ahinya mago eko mag Azimio la Umoja. Masani ndi koro modera mwadhi ni to biro bedo ka koro giyango weche mago eko magi ka koro bende giwalo jatelo mabiro ting'o bandera mar Azimio la Umoja e yiero mar higa ni dwe mar 8 higa mar 2022 machiegni ahinya mondo mi wadhi nyime jatelo arwaki chenro. Erokamano Mr. Nick. Ani luonga ni Abuor Abdurrahman, anamanyo kom mar Senator Nairobi County, aja Kanu motegno. Ija duono od bura mar Kanu. Mar Kanu. Mae wacho ni tingisha. Atingisha. Tingisha. Aja ka Kanu wacho ga ni tingisha kidogo. Tingisha. Okay, mano ber. Koro e seche ma walose niendi Kanu. Nyo winjo ka Gideon Moi ma en jatendu nyo loso ka en Samburu. Owacho ni Kanu nyalo donjo e Azimio. Nyiso ni Kanu dowuok e Oka. Ok ni Kanu nyalo donjo e Azimio, Kanu dhi donjo e Azimio. Kanu dhi donjo e Azimio. Mano very clear. Wan kaka jo Kanu wadhi support Raila Amolo Odinga. E Azimio la Umoja. To Oka ka wuok e Oka ting'eni onge Oka. Oka pod nitie. Oka wan mwataga Oka. Koro ka wuok to mano wadhi wasiu ni onge Oka. Oka nitie gi Wiper, nitie gi duond od buche moko Moses Kuria osebiro kod mare. Duond od buche donjo nak Kenya mar Martha Karua nitiere Oka. Koro kaka nowuok Kanu en ma duond od bura achiel kendo ubiro biro e Azimio to Oka biro dhi nyime. Wan mano koro sani ok wang'e nikech wan gima wang'iyo wan very focused. Wang'iyo ni chama maro mar Kanu gi Azimio dhi nade. Wan very focused nikech ok confusion moro amora. Koro sani wan kaka ne chama maro osewacho maber, wan wadhi donjo Azimio kaka Kanu. Ma odhi siro Raila Amolo Odinga. Correct. Kaka Kanu. Kora mo incha ne dwaro bende incha no wale kaka jo Kanu mondo olar kom ma president kata ma jatend piny owacho ma kaendi. Ka koro owuok ma odhi Azimio. Odonje Azimio koro ni oweyo chung' koso timo nang'o. Koro kodonje Azimio iwinjo ni nang'o en Azimio la Umoja. Koro wakungo donjo kucho. Kosedonjo koro wang'e nang'o weche moko wadhi timo nang'o kwa nie kuno. Nikech ok tong' wach mang'eny kapok inoko. Nyaka donj bonde e Azimio kaka koro udhi ng'iyo ni ang'o munyalo wacho e Azimio ka wan e Azimio. To iparo ni ang'o miyo Oka ncha ne temo mondo donje Azimio ma bende aneno ka jo Oka giteno dhi NDC mag Jubilee gi mag ODM. Ang'o moduogo lokore kaka in ja Kanu? Gima oduogo lokore en ni e Azimio e Oka kae ne nitie confusion mang'eny. Nitie joma biro e Oka ni opogore. Kaka ino kaka Kalonzo en obiro e Oka to pok ka odak achiel to golo demands ni adwa kama to gik mowacho go ok consult anybody. Iwinja kote niya wan onge gi richo gi Raila Amolo Odinga. To kaka Kalonzo nigi gope gi Raila Amolo Odinga. Mano giwacho kigin. Koro ka nitie confusion no moko ni wan wawuok kaka jo Kanu. Wale kwa bila Azimio kikanu. Nikech wakia gima gilaro. Koro Azimio kubira Azimio kaka Kanu nyiso ni koro kanyo koro kubi gi wach mar Oka. Wan ok wabi kaka wan wabiro kaka Kanu e Azimio. Mane gima onyalo geno ni bro timre ka pokoro mo odiera mwadhi kata ngeso Jumapil ka. Gima anya wacho ne jopiny onge malongo ni Jumamuos ma Azimio dhi bedo gi kongamano maduong' cha. Anya wacho with confidence nango wadhi bedo kanyo. Kanu dhi bedo kanyo. To iparo nang'o ka Kanu owuok e Oka pod bedo gi teko ma en go ni kose bro chala. Emena temo wacho ni ka Kanu owuok e Oka to koro kelo ka nikech ka ng'iya kian kaka Abuor tension madhi wuok kanyo dhi bedo mang'eny kabisa.
makoro kapar ka gidhi bedo gi kwe malong'o nikech wasetagi moromo. Ford Kenya nyowuok, ANC nowuok, Kanu chako wuok. Donge chal ni okarumo? Basically en ni ka wawuok to onge oka nikech koro formation mar okachia koro onge. Yes, that's the reality. To inyalo bedo gi paro nyise kata jopiny ni to ka koro Kanu bodo nje Azimio. Kanu dhi chungo joge e Azimio ka kose dhi bed gi a joint ticket kose dhi tim nang'o? Wadhi bedo gi Ni chung Nairobi kaka senator. Idhi chungi senators Gesefuna mar ODM, idhi chungi kamanda mar Jubilee kose dhi timo nang'o? Kose dhi bet piny to uwinjoru. kaka Azimio formation mar Azimio en chalo ema wadhi luwo. To moloyo tange nang'o wadhi chungi joint party mar Azimio ema wadhi chungo wate. Koro an ang'e ni ka wuok kaka jakanu Sifuna be wuok kaka ODM wadhi bede primaries wa kae to kose bede primaries kae tidhi koni jo Kanu ogolo senator, jo ODM ogolo governor, jo party moro ogolo makama kama. Koro wadhi bedo nang'o formation no te koro idhi pog lemo idhi pog lemo. To kose pog lemo kae to ji chunte as Azimio. Mana kaka nang'eye. Mana kaka ni nene. Matieni koro party ka party dhi timo mare. Dhi timo mare. To kaka gore kukelo ng'atu ni. Koro kigolo ng'ati. Kaka koro an ka nogola nang'o ni an senator. Madhi chung Nairobi County. To jo ODM be golo na gigolo Sifuna. Koro kae ma ji chopo nang'o magi parties mowuok me Azimio. Koro wa collectively wang'iyo nang'o ni ere joma koro kaka ji chung kae. Nikech gima wadwa ni wada clear win ne Raila Amolo Odinga. Koro ibis nang'o ni jogi te gidhi chunga na Azimio. Wane kaka mano brother. To koro ichung kaka county ma Nairobi kanindi kaka senator. Edware mondo mi itim ang'o ma Sakaja pok otimo sani ma senator ma Nairobi? An gima ana tini jopiny ni ana dhi tiyo ne jopiny. Nikech sani Sakaja gima aneno kapok otimo en ni owe jo Nairobi nono kaka mine gi vijana. Owe ka onge mwelekeo. Ana kelo mwelekeo mar economic empowerment kuom mine gi vijana. Sana jo mine gi vijana yudo kang'o gionge tich. Moloyo yudo ni sani koro kaka sani president no work from nowhere moko nang'o ni boda koro cooperate. Napani Sakaja nyawuoye wachno tano ko oling thi. Imagine sani en okone anything en campaign gi jo UDA. Okone ni pole senator ma Nairobi. Kona akwani ka ji to miana nafas ni mondo abed gi vijana piny gi mine amigi economic empowerment mane Sakaja komiyogi. Magi manye jatend piny owacho Migosi Kenyatta wacho kuom jopeng kata jo boda ni ineno ni en gima ok ni kare. Ok en gima ni kare nikech ineno ka incident otimre, adier incident otimre marach. Lakini en one incident. To ok nyaka kawo ni the whole sector. Maybe it has been a driving force economically in the country. Boda we can say is driving this economy. Makana President Oguo also confess mokoni boda is driving the economy. Kati kill the whole sector. In me see year ka president konango boda is driving economy. Kati inego the sector. Kinego the sector. Gi kolonani. Ipane jogi dhi timango jogi nyithindo mategemea gi kanye. The incident was bad, lakini the way the president handled Lego is equally more bad than even the incident itself. Because aniko ji thogi kech. Ini paro ni gik ma jopeng timo en gima ber. King'iyo gik ma jopeng timo kata ne barabara en ng'ama riembo ma kuma riembe be okia. En ng'ama riembo ma kata kutuomi to gin makoro gidhi gisolre kendo koro gigoyi. Gwenye gitimo gik mosebedo ka gitimo kuno pogro pogro. Kata mosipende mwadhiegi. Ji mang'eny sana mantie gi hinyruok mopogore opogore. Jomoko osebedo jomong'ol, jomoko osetho nikech wach ma boda. Ok par ni ber mondo misani koro gino bed regulated. Mondo oket chike makare. Makata in bende koro kaka senator kidhi ting'o ni chik maber mondo bed tayo boda obedien ma gi magi. Nikech you can't operate. Ok nyal bedo ni kamoro utime gimoro maonge chik. Kama onge chik ma ucha kuma lemo dake.
to bodaboda kaka sani chal onge chik motegno matayogi mondo mi ong'ere to bodaboda ma kama kata timo gimoro oa kanyo. Ere rach ma mano endo kori nene? Gima dang'isi ni bodaboda as a sector nigi chik. Mamano kana president wuono ng'eyo nikech bodaboda nigi chik, ginya gi sako margi ma chik nitie. En mana gima lak Kenya ka en gimoro achiel nang'o ni kamisi kotimre kar mondo ang'e niya who is sleeping on the job. Wa assume. Sani the fact remain nang'o law enforcement officers ema ok tim ang'o ok tim tijgi maber. Nikech ka bodaboda assume ni riembo to bodaboda okalo mbele ni polis ochung' kacha to kalo mbele polis to dhi kama mano ok en bodaboda, en law enforcement officer ema oyiene mondo otim mano. You understand? Koro to be ng'eni joma ng'eny maber riembo bodaboda gi kong'e maber gionge licenses gi joma ok certified mondo tigi gi oting' kata ji kata giti gi barabara ma piny Kenya kaendi. Iparo ni ere rachne koket mondo mi koro oket chik mondo ng'ata ng'ata ma koro riembo bodaboda e Kenya kaendi obed ng'ano endo mabe osetimo tiegruok mane kare, en gi nyalo to en gi lony mar tiyo e sector no. Gima agombo ng'isi kendo atemo correcti law nitie mondo bodaboda ochak operate, nitie law mano keti, nitie law. Koro wacho ni ati law onge, law is there. Koro sheria ni en mana nang'o reluctancy mar enforcement ma wuok kuom officers themselves. Emomiyo koro ji paro nang'o ni sheria onge. Sheria nitie. Onge kaka ne bodaboda nyachako operate ka onge sheria. Koro in ikawo ni gima notimre ni ok en gima ne kare. Ok, awacho niya gima notimre ne nyakocha ne rach. Lakini we cannot make two wrongs that don't make a right. It is true ni mama nyakocha nokoso to bodaboda be okoso ne koro kendo president ochako koso. President okoso nikech kade an no wang'e the bigger picture. Nikech sani ane piny niya jabodaboda mane tero nyathine chiemo koro onge ene ot nyathi chabang'o. Majority of Kenya sani onge tich, there is lack of employment. Koro the only thing employment manage nigo gi open bodaboda. Koro sani jogo gin kanye. Look at the majority gin kanye sani. Koro kaka ini nene onego tim nang'o? Maoni mara isi kaka notimre cha anyaparo ndalo Kibaki, President Kibaki ne niya ka gimoro kama notimre Kibaki ne very sober. Wacho nang'o form committee to committee ni miya report ni president this is the repercussion and this is the remedy. To sani gima timre gi Jubilee government gigore kendgi to the extent makana president embe wuon embe koro gore kende to opapa ni watimo gini ogolo from nowhere. Sani koro ka joboda incident mar bodaboda otimre kamano nokonego tim kamacha nikech nonego ng'e ni sani jobodaboda gi majority of them onge tich to and the same government monego create employment which has failed to create that employment. Koro kise fail create employment ma jopiny koro timang'o okelo biro gi idea margi mar creating their own employment tichaki ketho kiketho kama to it means nang'o ni people are going to suffer. When people are suffering gidhi bedo jokuoge. Koro in kaka ng'ado mondo dhi los chike ka omi thuolo mondo los chike mag bodaboda gi e Senate bende ng'eni iloso chike en legislation matimre kacha, ang'o ma idwaro mondo mi olokre? An komiya nafas mabedo Senate na Nairobi County kaka nokedhe miya nie adhi keto ni jobodaboda te nyaka gi register from NTSA. Adhi keto adhi support law actually from registration of motorbike from NTSA. Nyaka ing'e ni motorbike ni en serial number mane to wuok odhi kanye from NTSA. You understand? Ok ni ati ing'e motorbike hivi from the initial stage by ing'e motorbike ja NTSA dhi kolonia serial number from this number to this number watero Nyanza, from this number to this watero Coast, from this number to this. Koro it will serialization of the serial numbers. Koro it means nango kimiyo sako ni koro ule sako ma Nairobi kati wakonia serial number this number mantie no Nairobi
to with that method it means nango jaboda moro bunge nango oktonga wuok ngeni sani is very easy ni jaboda from nyawuok from Nairobi to dhi mana gona boda Kisumu nikech eno seriebo sechopo Kisumu koro kiketo method magisi na it means nango okay kanya jaboda Nairobi nyawuok mochopo na Nakuru odhi Nakuru nade nikech onge civilization mar koro we don't need only on number plate niwangi number plate the confirmation dibedo through circles gi civilization margi neno to apare mane gi ma government dwati mosani mane gi piny wacho dwati mosani omiyo kane gi omiyo wacho ni gitimo gi marach to kata kakoro wawe manendo mar boda ma puro oten record machielo kama bende kuro nitiere wich rach machielo en matatu sector in kaka ng'an ma dobedo senator mar boma ma Nairobi kama en one of the top cities in Africa gik matimre in terms of public transport inyalo wacho ang'o mondo mi wabed gi public transport moro ma kata ka welo biro kata ka in idwa ni gi nyithindi kata gi mama ni kata gi mari moro to winjo ka koro ka in gi maber public transport mar Kenya kae wasetem kabisa manya paro ka the late Michuki Emmanuel achieve the best so far and people suffered ayaparo ndalogo anowuona natia Kanu hospital to I had to walk for almost 4 days kawuotho ada Gashie tawuotho from Gashie to Kanu hospital people thought it was going to be easy it was not easy but I finally achieved it surprisingly kane osebedo gi that order no lalala kende ma I blame law enforcement officers nikech order cha mar kaka ne jibedo matatu maber itiyo safety belt tinde to onge koro the only thing in here al koyiera tabo awok dok Michuki style because that was the best model and I saw it working to magara sani ko bedo enforced to otie maber onge wache awinjo kaka iwacho manendo en gima ber seche ma koro wadhi nyime ni ndi wagwane koro mende weche gi mag siasa idhi chungi ma ina kamanda e Jubilee idhi chungi Sifuna e ODM idhi chungi bende Kanu nitie bende senators mamoko bende idhi chungi nyaka nyoma biro independent sani endi kuom jogi eki moko tie kaka ma ina kamanda giri mosebedo gi lony mang'eny ahinya siasa ma Nairobi ipani ang' mwatang' jo Nairobi yierine mopogre gi jogi and gima ngene jo Nairobi dhi yerago en ni I believe in the youth and women empowerment and kaka abuor and from 2005 na form Kenya Youth Movement. I'm the only person in the Kenya Youth Movement which is registered in the whole country. The only registered Kenya Youth Movement in the whole country. Mandalo go 205 between 205 and 206 sinya par maber ne timu ngiki Michuki nenego mungiki ahinya koro ndalogo na form youth movement mona protect youth kiknegi ma kata maina njenga onge very well youth movement mana form 205 emano save majority of mungiki moko negi koro I believe in youth movement, youth empowerment and women empowerment apart from that achaka 2007 I formed Student Front for Democratic Change and capture all the university students there. The whole idea was how to empower youth in universities, how they can be leaders. Magote atimo makata the life of Sakaja, Babowino, University by then. They are the beneficiaries of those kind of activities. Like-minded Kenyans who are following my ideas. 2013, I formed Sibanduki kwa Raila, the only lobby group. Mano support Raila to date. Mapolo support Raila to date. You know Sibanduki kwa Raila, and the Secretary General of the whole country. So I'm a visionary leader. Unlike other leaders, and I talk of what I do as Abuor Abdurrahman. Kama lero maber wach ma Sibanduki sani ndio sechako gol kendo ndio joma sani koro ringo kode kaka joma koro ni en e lwete
iniwe sibanduki sani tima okawe sibanduki anane sibanduki kenana popular secretary no sibanduki ogeni jomokore gogo sibanduki timwa emare gogo under leadership mar Mama Ida Odinga my patron koro onge moni sibanduki nigi problem mora anane sibanduki ane Kanu ane sibanduki gomio ane Kanu to podane sibanduki omin nango nen idea mar wa form mono wa support presidential candidate Raila Amolo Odinga nyaka chiengo jope State House makoro anytime Raila poko chopo State House podwan sibanduki kwa Raila Amolo Odinga koro podam banduki atubanduki bado mpaka siku ile ataingia State House koro sani chances kata thuolo mar Raila nigo madonjo kich ma en temne mar abich sate modi ngwen adeko saywak ni mae achielo yie ni noloe mae ndito mae kingio sani setup mar campaign mar Raila sani campaign kongevelo en presidential candidate Raila campaign sani kongevelo this State House nikech sani model mar campaign o campaign gi tribe mopogre ilo ka sani Raila campaign team ne otingo different parties different tribes ma unlike initial stage mane ni o campaign gi ODM kende sani kan gimotimre nyoro nini Masai Land ka Gideon Moi owuok kende moko nango ni en sani o support Raila Amolo Odinga mane initial stage Raila no get that kind of backup kineno ka jo central owuok poko niya one sani onge candidate mara apart from Raila Amolo Odinga sani Raila is going to win in big time ma indino ka adier ni o the win gimomi angisi ni Raila the win to the extent ma sani ngama kolo yuak sani en William Ruto monge very well ni o the lose kineno ka opponent just yako yuak modhi oko odhi yuak ne joko kagima joko go emadhi go kura madhi go wanjo Kenya ok jo America okuma Ruto yuakecha otimo marach kuom dhi loso gosipene ma America okotimo marach en mania an kaka buona feel ni Ruto ouso nyingwa marach ne developing partners Americans give Britain we call them development partners so they cannot dictate to us whom to elect and how to elect them. So in this case, and no go work code wakajo Kenya, what no near giman no marach election madhi bilo kama el magima. Tokni o work Kenya ka gi pesa mo me ma nini mar nini lo nango usuru marwa o wuotho go to kodhi gi partners wa ko ywak ne partners kana election poko tim kata iywak yani in short Ruto ose fail magana poko tero nyinge IBC poko bedo nyinge poko bedo received to se tu oluor gime Ruto luor en ni sani Raila Amolo Odinga game ni awacho ni chalo boxing sani Raila en heavyweight boxer to Ruto is a lightweight boxer koni geni Ruto ose kete ring gi Raila to Raila no kasa kanelake to Raila is a heavyweight boxer or then you work the maybe referees or you wanya ben machine gi referees ni kikuketa gi ring ngane to jo mudavadi gini bende oseamua ni akakikao pesa ingene boxing is it to boxing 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 and then opponents in opponent ni ungiru to supporters osebet kuomu koro ingene joko osebet kuomu magin gino gidok chien gin giseketie ring gin ng'iewo pesa gi bet margi ma ging'iyo koro sani ng'eni Mudavadi gini osekawo pesa koni gin gisegolo ng'awa mano ok inyalo wacho ni gikawo pesa koni nikech konyisi mondo iwach adier ka gikawo pesa ok ibi wacho awacho niya mano en wach TV malo mano en wach nikech kama gikawo pesa ok wang'eyo ka gibende ok ing'eyo konyisi mondo iwach yo kang'e no fwenyre nawacho example koro
na exam mar boxing. Koro lo sa e kinde Ruto gi Raila mani donje ni ndino gima Ruto nowacho piny maoko kaka achiel mabiro. Okay, gima Ruto wacho piny maoko nok ber. Nikech gima nok ber en niya Ruto sani en deputy president. To ken deputy president to okonego owach gima marach e government ma pod entie. Ka deponi Ruto ng'a ber adier nowuok okuongo wuok e government to owuoyo as opposition leader. To my free advice kuom Ruto en niya koyie kik otem nodugo Kenya kae kapok resign. Nikech kodugo Kenya kae kapok resign jo Kenya dhi rebel kode. Afadhali o resign gi kucho mondo koduogo to bed receive kaka deputy official opposition leader. Mano free advice. Nikech sani eno already opigo sirikal. Opigo sirikal already. Koro ngeni the virtue mar wacho nango ni official opposition leader oseyuak. Ruto oseyuak nango ni Raila tinde enie government. Koro be a man. Ruto should be a man. Koro the only way you timo niang be bold. Raila kose be government in koro be opposition. Resign and be part of the gigwenyre. And again, if you're a real man, Ruto, if you're a real man, Giomio Sani, Oyatimo Sani, Nikaj already oppose government. Nikaj he oppose the government, your opposition leader. Because the only thing here, officially, ni I Ruto, I'm no longer in government. Koro wangenango en opposition. Koro wayere kaka sani kana sani ke yere. Idhi yere nini kaka goja opposition. Onge wache watieko e chenro ni ndito ngeni Ruto bende koro nyosa thicho ko mar Jubilee koro sani ndio ken jago ma jakanyo ma Jubilee kaka deputy party leader. Kanyo ndio koro nyosa tim lokruok mamoko misani ndiko odong mana gi office achiel no kende mar jalo jatend piny owacho kata deputy president. Mano endo en wach manitiere kanyo sani endi wang'e maber ni ji dhi e yiero to Ruto wacho gik mane Raila wacho gacho. Parallel telling center mare gi ka jogi kwendo gi bende gi kweno idwa kwalo ombulu ywak mane ji wage opposition nonzani koro ywago iparo ni en ang'o matimore e gima wacho ni ya kena man enough. I've been repeating this. Raila Amolo Odinga the man. Raila kane odifa gi Malwa 1997 no work a party mobedo re-elected a party bar NDP. Ruto if he's a man, Ruto onego owuoge government mono ping government gi oko mono the election ni as opposition. Koro wagenango onge gimo timo lakini moro ma oyuak nikech sani IBC is independent body and government is independent. Koro sani kina government should be working closely with IBC to ensure that peaceful election is in you work with the equal election. The best thing be Ajatelo ami dakika achiel modong ni moloso kod oganda ma Nairobi ka ng'ano ma olap dhoge juri ne komno endo mar Senate Nairobi mondo mi nyisgi kwayo mari kaka idwaro ka nyalore ka giwinjo gibro miyo ombulu. Ng'iyo kamera jatir kuom yo Nairobi ma akwakom mar senator dael ngiso ni an kaka buora Abdulrahman kuyie to yiera nini this is the coming election a ticket mar Kanu kuyiera Kanu tiyo gi Azimio ma wadhi wuotho gi Azimio kuyie to ukete komni mona aluok Nairobi adhi luoko Nairobi maler 5 years with the miani adhi loso legislations madhi tiyo gi county government maber ma make sure nango Nairobi bedo maler. Agoero kamano. Onge wache maendi ne en twak weche manyien achiel kachiel koro matek ndi ubro yude ka entiere kanyo endo kuonde migoyo ombulu mago te gin gik matimre achiel kachiel e TV mari migeno malo Lolwe komana jatelo komedo thuolo mondo mibi ochako rom kendo odiochieng' machielo. We mondo wadhi nyime kod chenro mar weche manyien kuom sani.